wacho ni ojende moko kago mantiere kanyo maromo higni 20 kod 3 mano maling'ling machopo na kuke county ma Kisii. Wadana tutre kod nyawadwa Crispin Otieno okona nyaka sani jogo modak kacha Jogo Estate mano e kar dak no ma Jogo Estate mano mantiere county ma Kisii kata boma ma Kisii mondo mi okonwa ane ni gik mage ma osetimore nyaka sani kotenore kod to bila wacho nade mano kotenore kod gino ma wacho ni ne gitemo kata oyudi gi mwandu ma okwal ka gintiere kar kanyo. Inyalo mana kono wa Crispin Otieno nyaka sani chal mar wach en mane arwakni machiegni gombaka kod jopiny kiuke county ma Kisii. Cleophas mana kaki wacho no antiere tisendo bila ma county ni kata mantiere boma ma Kisii kama ukinyi kama kawuono kar sa 10 kogwen obila mawuoke station ni otimo pedha mager mano gwenge ma Jogo mantiere county makate town ni ma Kisii kama negi yudo gigo manyaka sani kwan gi poko yangi gigo mokwal kendo no mak ojende moko adek kolorore ot moko kod gigo mag kuo. Magi gin mana moko kuom gigo ma omaki ukinyi makawuono Cleophas manika nyalo neno gin screens mano madhi auchiel nitiere gik ma itiyo godo mi turo godo dhoudi nitiere nyaka certificates moko mosebed ki moyudi mag ji mopogore nyaka IDs. Omiyo sani ndani mondo alos kod kamanda ma county ma Kisii Charles Kasses mondo lernwa ni nyaka sani apadana notimore nade to ji adima pod gidhi nyime kod manyo. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie msako ambao mlifanya mapema leo. Tunaona vitu kadhaa vimepatikana, tuelezee tu msako ulifanyika wapi na ni vitu aina gani ambavyo mnaweza kupata na maafisa wako. Okay, thank you. We have been carrying out investigation because of some reports of breakings and burglaries within Kisii town, especially the Jogo area within along Kisii Nyamira Road. So today in the morning around 4 a.m. we have been able to recover these items and arrest 3 individuals, 3 boys aged 23 years. They are in our custody, and we have recovered these items as you can see. We are calling upon members of public who made those reports to come and identify these items so that it can assist us in prosecuting the case. So we are also calling other members of public to volunteer information, which may also lead for more recoveries. As you can see, this is a very organized criminal gang. They have house-breaking equipments like this one. We have also a electric power saw. So this is an organized group, and we are determined to break this cartel or this group so that this area can be safe. Yes, thank you. Hapo pia tunaona kuna simu kadhaa ama boxes za simu kadhaa ambazo pia mlipata. Hebu tuambie labda mlizipata na simu zikiwa ndani ama? Yes, along these recoveries we have also recovered these empty containers. You can see we have Oppo, we have Renault 8, and see. So it appears that there are other items which were stolen. And these are empty containers. So we still have believe that there are still other items which were stolen. Yes. Labda kuhusu mpango kama maafisa wa polisi kuhusu operesheni katika maeneo mbalimbali mnalenga kufika maeneo kama we are still patrolling and working on with our intelligence so that we can patrol all areas within Kisii town and its environs. Yes. Yeah. Asante. Nama Cleophas maraka kiwinjo no mano jatend obila mano kamanda mag police mano county ma Kisii kalero gino magi timo kata apedha magi timo kiny ma piny rugo kawuono kendo negi yudo gigo manyaka sani kwan gi poko oyangore ayanga ni gi romo pesa di kendo mana kaka nyalo neno bathe koni magi gin moko kuom jotend obila ma county ma Kisii ma ochopo ka maneno ni arita kwe e bomani ka
kachiel kod aluora mar kaunti ma Kisii oket e yo makare, kendo giwacho ni ji adek momakigo gichano mar chwalo mbele do, kendo apedha mager mar ng'iyo ka diponi en grup maduong' machando jopiny e kaunti ma Kisii, kaka obila gidhi neno ni tudore gitimo kar ma ginyalo mar neno ni weche mag arita kwe omedore e kaunti ma Kisii, kendo githiro gigo madikel ng'ikruok mag arita kwe e bomani kaachiel kod kaunti mangima no man Kisii. Kok kamano Cleophas, mana ka in kod penjo ang' nawegi kanyo kendo kuomi studio. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Kapok aweyi midhi bende ponono obila olero ni nonro mage ma pod imedo timne ojende makoro makanyo ma johigni 23 go nitiere chenro moro amora mar chwalogi e doho, to ketho mane ma ponono idhi donjnegi godo, to inyalo chwalgi kar odiochieng' mane? Mano kochakore odiochieng' ma kawuono makoro nomagi kar saa 10 mano mar okinyi ma kawuono. Cleophas, kasas mano kamanda ma Kisii wacho ni ojende go idhi chwale mbele do odiochieng' ma kawuono kata kiny, nyalo paro ni onego bed ni chwalogi e mbele do kapok seche 24 orumo, omiyo mano nyalo timore kawuono kata mana gokinyi, kendo giwacho ni ibro donjnegi kod ketho mar bedo gi gigo ma gin gige kuo e ot ma gintiere no, kendo gichano gidhi nyime kod dayo dho ji adek go mar neno ka diponi nitiere kuma gigi eki osebed ka iterogie, kendo gitemo ng'iyo ka bende en grup maduong' ma osebedo ka chando jopiny, ni mar weche mag arita kwe osebed ka iwacho ni ok dhi e yo makare gwenge ma Mwembe, Jogoo, gwenge ma Mosocho, gwenge ma Kiamabundu. Kata kamano jotend obila ma kaunti ma Kisii wacho ni nyaka sani giketo apedha mager, kendo gibiro tiyo nyaka kod obila mago mawuok e mano mar jo DCI maneno ni keto jogo ma ketho arita kwe e kaunti ma Kisii, kendo gimako ji duto mar neno ni jopiny odak kod kwe kumoro amora ma gintie. Agone erokamano ahinya Crispin Otieno kuom losona report e yo makare, kendo ang'eyo ni weche manyien mag migago ang' wayudo mathoth mantiere kanyo.